Washiki Park ne thuondigo nyato mwana masi amedi mabendi na chel kuomwa wachone pile osebedo ko ruako ne ji osimbo en bende kawuono ruak ne osimbo Washiki Park ahinya mwana Hamisi. Mokuom jotelo ma Kisumu oseapisas mag sirikal matamore yuoro e romo mowinjore omegi thuolo mar twak gi jopiny. MCA Market Milimani Seth Kanga ohum gimomiyo jotend county ma Kisumu rem chope nyasigo karanyisi en nyasi mar mashujaa mano obagi kawuono. Nyasi no kata kamano ne odhi nyime kendo ne jotelo go tiyo kode mar yuago mosendo Raila Odinga kaachiel gi chiwo ote ma jatend piny mane osom kod commissioner ma county no. Jokanyo mag Bunge la Wananchi to kwa otend Kisumu mondo mi oket hembko mar apar ne Raila Odinga. Huyo ni paredi nani anayeweza kufinya mkate? Yesu sarvada Om Dios. Asante sana. For a bigger dream, work harder and Fellow citizens, as we emerge from a week of profound sorrow and reflection, and as the nation continues to observe the 7 days of mourning on the passing of our former Prime Minister, it is both fitting and worthy that we anchor this year's Mashujaa Day celebrations in the extraordinary and consequential life of our departed legend, the Right Honorable Odinga. Gavana akiwa hapa vizuri wanakuanga. Na gavana kama hayuko, unapata sub-county commissioner ndio wako hapa, sub-county admin ndio wako hapa, ward admins wako, directors wako, enforcement officer wako, isipokuwa wale wenye walikuwa kwa parade hapa. Gavana angekuwa hapa leo kata komdoka hilo kama beti. Minister kia CC director no be bel no kuna roiga pil. Toka gavana ogetugiyo baba emomiyo wa voice of reason kakoro wantiere gi freedom of expression. Wadwa neno statue maduong' kabisa mar moluor Raila Odinga Kondele kacha. Wadwaro koso kwadwar. Wadwaro statue maduong' kabisa e bwo Kondele flyover kama baba nyocha ne mekega political decisions seche mane piny tek.